ka kod gazet mar Daily Nation, The Standard kod mano mar People Daily. Wanono bende mopogore kawakoni ni nyaka sani gigo ma omiyo pek gin mage. Rwakini machiegni kaka pile gini ok watim kendwa, en mana rango ni wan ka kod jofwambo mekwa kae mawuok e utufo mamoko mondo mi wapuonjre ni gik mantiere ka ng'omiyo gin tiere kacha. To weche mage momi pek e gazet odiochieng' ma kawuono. Antiere ka kod jofwambo adwa Sharon Ong'ao. Sharon machiegni. Erokamano ahinya Cleophas. Kawuono en morna mar bedo kodi e gazet kendo wadang' mana none gazet ma wantiere go wano ka warango Daily Nation, Star, gazet mar The Standard okinyi ma kawuono ka warango ni timo sani jatend piny Kenya te singo manuchiwo gik mage mar Raila Odinga neno kanyo ka gima ok otimo kata ok ochopo kare monyalo bedo kata ka orango. Mano wach ma omi pek kanyo ka ranga kaka entiere kar kanyo mano wanya mana range mana mos wacho ni mane picha mantiere kanyo nyoro ne gichiwo mana twak kumoro achiel mano kama ne gitie kanyo kod Martha Karua ka inene kar kacha nitie singo manochiw ite mar 6 mane kama ochiwe wach machalo kama. To kata kamano Raila Odinga osechako keto piny owacho tesre. Raila wacho ni romo mabende entiere godo, romo mabende ochan bag chieng' tich adek mano mar jumane. Kanyakla kod mano chieng' tarik 12 mabende piny Kenya biro bedo kadhialo nyasi mano mar Jamhuri. Raila wacho ni en mana romo, ok ni en ng'anyo, en romo ka bende okwedo moko kuom chenro mabende William Ruto pok oketa yanga ne jopiny. Chenro mopogore moko kuom gi ka bende wacho ni pok ochopo dwach jopiny. Achiel kuom chenro makamano en ochumi mapek mabende sani pod oridore. Oganda mapacho kaendi pok osewinjo wega kaluwore gi mwandu mopogore bech mwandu ni malo. Bende machielo mabende gidhi bedo godo gi romo en kaluwore gi mago commissioners ang'wena mag duond bura mano mar duol mochung' weche mag yiero mano mar IBC. Kama romo maduong' onego bed ni bedo kendo ka warange mana kaka gazet bende osendike kar kae gino ma wamiyo pek momi pek e gazet mar The Standard en wach moro mano onego bed ni bende imiyo thuolo ahinya. Ineno ite mokwongo ka tung kata kirango nitiere wach mar anyuola moro ma owito ngimane wacho ni anyuola molal te ng'ato jaode gi nyithinde 2 mane pinyno mar Amerika ka gintiere Kentucky giwito ngimagi giduto kendo wacho ni githo mane wacho ni onega 3 ka machielo bende okawo ngimane wuon kama nitiere kar kacha. Nitie wach mar IBC mantiere kar ka mar Oswago jata chenro maduong' machon mano mar IBC kama gintiere kar kae mane ite mokwongo kar ka gino mantiere bendi paro ni wach mar Raila Odinga gi singo ma William Ruto chiwo samoro pok ochako chiwo en gimoro mano nego mi pek e gazet ma kawuono. Apa nego miye pek nikech ing'ene wach mar romo ahinya ka wuok kuom kweth mapingo piny owacho en wach maduong' makineno ka Standard okete kanyo oganda mapacho kaendi rito gi siso ni to romo ne en ang'o mabiro timore. Nwanene odira kata mana ka wacho ni kabende no okwayo jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe Kithure Kindiki mar mondo mi ochiw arita makare e kinde mabende Raila Odinga biro bedo ka bago romo magalamoro nikech ing'eni romo makamago Cleophas wang'e ni sani ochumi oseridore. Nitiere jomoko manyalo kawo thuolo makamano mar dhi kata mana kwalo mwandu mag ji. Koro ber kaka kata mana Standard miye thuond wach nikech en wach mabende osebed kata mana kiwacho chakre juma mokalo nyaka sani. Aya mana kamano bende nyakora moge jwang kai penjri kanyo ni gik mage monego beni warango diochieng' ma kawuono wasarango thuon wach ma ochiw kanyo kod gazeno mar The Standard mantiere machiegni kode kanyo ite mar 3 mane kama wantiere kae kod pek mar wach ka uneno kanyo anyuola ma wacho ni ne gin mana anyuola momor anyuola mane nigi mor e chunygi kane gitimo gimoro amora mopogore mano e pichani mae moting'o Njoki Mushemi kachiel kod jaode kane gintiere nyasi. Picha ma kamae ponono ka ogoye ka ntiere piny Kenya ni mar dwe mar 11 ne giwito wuon nyithindegi adi 2 mano Adrian mong'ere kaka Kiamaina mantiere e county ma Kirinyaga. Par ni familia ni osebedo kodak e piny mar Amerika kuom thuolo mar higni maloyo 10. Koro bang' ik wuongi gidok mane piny Amerika mano thuolo mar jumbe 2 kende bang' ik makamano. Koro wach madonjo en ni familia ni onegi kata mna gima koro aneno kata mna koboke makama ondiko en ni Moses Mushemi bende neno kanyo mano owadgi Njoki Mushemi wacho ni familia ni nena good example. Neno familia moko masabore ne ni mieche gidak maber
gionge gi tungni mora mora gintiere gi tije maber ngata man kata gombo mana mundo bedi iwacho ni wadage kaka Sharon Ong'ao dak wabede kamacha iwacho ni gigi magitimo gichano gi moro makare komedo kanyo bende ite maradeka wach makoro owadi mano Moses Mushemi mabende koro wacho kanyo ni anyuola ne ntiere gi lek mar chako kata od thieth moro kata kambi ma timo gigo mag thieth kata machwalo chenro mag thieth mopogore opogore mae anyuola mantiere kanya kora Moge Jwang inyalo mana neno ka gintiere kar kanyo mano ka gintiere achiel kachiel mane kama gintiere ma en Njoki mana anyuola ne kachiel koda jaode ka gintiere kanyo ma to owadgi mana ma walose piny kani ma owadgi makoro bende ogolo weche mamoko mapono no oganda ne kia miwacho ni koro en model family mane jok moko geno di bedo go sha tingini Cleophas kata mna kana somo kata mana report makamaindi neno Gary Stanton ni maja higni 60 wuon parege mano jaod Njoki ntiere gi higni 49 nyete gi Andrea Stanton ntiere gi 17 kanyakla gi Brian Stanton ntiere gi 11 wach mabende nasoma yeka en ni jaod Njoki mungere kaka Gary en mabende no nego minode gi nyithinde ariyo gi mano kaluore gi weche mabende wachoga ni lwenje mag dhoudi ma samoro winjo ni lwenje mag Kenya en ang'o matimore koro gima namako kata mna nyuola ni meneno kata mna picha Moses Mushemi moket kanyo gintiere gi buok giwacho ni to familia manodak mana gi kwe ne gidak mana ka gimor en ang'o matimore makata kana somo bende nyaka jaode nanyiso kata mna chuore nanyiso jaode passwords mago mag simbe mag ATM gimora mora koro samoro bende jachien jarire wacho ni thuolo matin maka jachien odonje to koro gik moko kethore nyaka sani apane mano Gary Stanton no kaongi maneno wuon anyo kora Moge Jwang en gik moko matimore alwora wa kende kinde ma wantiere sani en thuolo mane mikawo mondo milosi gigo machiegni kod od chuni gi jo hera gi wacho ni anyuola ni kachiel kod osiepe mantiere kodi kar kacha magita yudo gazetno mara The Standard wadani waring kendo mapiyo wachope ite mar ang'wen mar Daily Nation mara The Standard nyakora Moge Jwang okinyi makawuono nitiere weche ma opogore mokwongo mwadarango kacha thuolo mag timo ohala ka onge obadho iwacho ni ohala mopogore opogore gichalo nade iwacho ni kinde ma itimo ohala gi ere kaka gibedo kanyo mano romo ma jatend migawo maduong' mano ka irange wanyarango kar kanyo Musalia Mudavadi bende koro kanyo lero ni okwayo jogo mawuok e riwruok mag pinje ma ni Commonwealth mondo mi ogol gimo ni trade barrier obadho mora mora manyatamo jitimo wala ogol geyo machalo nade maromo mabende kaka no itime piny no ma Ingereza mabende kano chopo kacha jambete ma piny Kenya mantiere piny no ma Ingereza emobedo kacha bende ka orwake kendo ka ochopo kacha mano esipisu mabende ka orwake romo makama mane kwayo mare mondo wala ni olosi chenro makare pachi wi wala kama ikawo mantiketo mana malo kama ikinde ma oganda bedo kod rito ni adieri ohala onego beni timore yo makare piny Kenya nyalo bedo gima kare nikech ngene piny Kenya wan achiel kuom pinje mabende nitiere riwruok mar Commonwealth mana gimitimo e pinje mag East Africa Community mago pinje riwruok mag Afrika ma ugwe mano mabende koro gisegolo hinga mopogore mago mag timo ohala ber bende nikech pinje mag Commonwealth bende ng'eny kinyalo golo hinga hinya mago mag timo ohala nyalo bedo gima ni kare kata kamano nwaneno kanyo ka Musalia Mudavadi ne loso ka bende no dhi romo makamano jatend piny Kenya mano William Ruto romo mar ndala dek mabende nadhi nyime e piny mar London aya nyakora Moge Jwang ka entiere pino ma Ingereza kanyo mane romo mantiere kar kanyo kata kamano iwacho ni weche thoth ite mar ang'wen ka nitiere kama chielo mabende wada mana mondo mi wamule matin kinde ma wantiere kar ka wada mana mondo mi ka wayude yo moro makare ma en boss machon mano mar IBC mano koro ka wantiere kanyo mano Oswago James Oswago CEO machon kara jata chenro maduong' machon mano mar IBC kendo koro sani nitiere thuolo ma iwacho ni koro yude ka intiere kod ketho mano kaluore kod tenda mano chiu maromo bilion 1.3 ma en twak moro ma US dwaro bende bedo karango kod okil Kamaloka odiochieng' ma kono Sharon tini James Oswago bende wanyalo paro kata mana nyinge kinde mabende nitayo yiero mano mar higa mar 2013 pacho ka yiero mabende nwaneno kata mana ka ugai mar Azimio gi sani mabende jatend duond bura mar ODM Raila Odinga ne okwedo yiero makamano ne okotime yo mahuyanga mabende neno kata mana kodhi e doho kabende no pingo yiero mambende no
godo wil mano Uhuru Kenyatta kaka jatend piny. Sani koro doho mano mar anti-corruption kata mana doho mar mochung' ne kedo ahinya koda buche mag mibadhi koka the Chief Magistrate Felix Kombo koro seyo oswago kanyakla mabende ne en jata chenro maduong' mano mar IBC e kinde go mano higa mar 2013 kanyakla kod Deputy Commission Secretary mano mar IBC mong'ere kaka Wilson Sholei. Koro gisani nomigi kumo ng'adnegi en kaluwore gi tenda mano mar omenda mineno kanyo bilion 1.3 mabende negi donjo godo gi kambi machielo. Sani koro nochiwnegi kum mar bede jela kuom thuolo mar higni 4 kata gichul fai mano mar siling milion 7.5 ng'ato ka ng'ato. Ng'eni Joyce Oduor donjo gi twak makama intiere koda wendo mabende biro bedo kotwak godo. Timelines bende neno kanyo Cleophas mana kichoro nyime intiere timelines moko iwacho ni mano kane ochako ang'wen kanyo bende ka irango kaka gintiere kanyo mondo minene mane yo moro makare bende kama intiere ot kanyo iyudo gazet ni ite mara 5 ite mara 4 mane gazet no mara The Standard dwe mara 4 kachiel dwe mara 6 kod dwe mara 10 gigo manotimore e higa mano mara 2013. Tingi karabna ni yiero ka yiero weche mag procurement gi nyaka bede gi wach yiero ka yiero iwinjo mana ni procurement akani notim ka karabna yiero mabende notime i higani mabende na piny Kenya watimo chieng' tarik 9 dwe mar 8 bende wache mag procurement iwinjo ni kambi mabende chapo karabna chiwo chapa mag otese makamagi en obadho mabende osebedo kinde ka kinde koro en wach makare doho timo ng'uono sani koro sayudgi gi ketho makamano. Wageno ni gik moko ponono nyalo bedo kacha ka timore kendo ko yudgi gi ketho gimane adieri madhi bedo kacha ka iluwo nyakwara Muge Jwang. Koro ka watieko gazet mar The Standard watieke mana mapiyo ite mar 5 ka iwacho ni koro Kibicho Karanja Kibicho koro kawuok e apisi ng'ama donjo kendo manyien mano ite mar 5 ka entiere karka wanene sani koro ng'ama ntiere karkacha nitie jodito ma opogore manyo wang'eni sani jatelo makoro donjo karka Raymond Omolo okawo kar Karanja Kibicho en thuolo moro minyalo chadier ni telo ni gimoro mantie go kawuono kiny onge kendo ng'ama chielo donje thuolo makamano. Mana demokrasia maro kaka piny Kenya pachi ite mar 5 mara gazeti mara The Standard. Hapa nen gima kara nikech sani jogoro mungirore mago permanent secretaries bende nosechamo muma noneno gi kane gichamo muma mano e kar jot mar jatend piny Kenya mantiere buore Nairobi ka mano 50 kod achiel gisani koro gidonje migepe mopogore ahinya migawo mabende nitiere go teku ahinya pacho ka en migawo mochung' ne weche mag arita kwe wagni jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe Kithure Kindiki bende osebedo karamna katimo limbe e kor gwenge mopogore ahinya mabende nitiere gi nok mar arita kwe. Sani koro wenge duto te nitiere ir Raymond Omolo en wuod Luo mabende hae Homa Bay County mana ka parane manoganda mapacho ka kata kamano tinko rentiere godo nikech weche mag arita kwe Cleophas en weche mabende piny ka piny kedo ga piny Kenya waseneno kata mna weche mag arita kwe osebedo kata mna katem kata mna kinde mosekalo jokwe mag jamni e gwenge mag Hoho Marokak Baringo waseneno na chidh nade makamano ang'ene gintiere gi ting ahinya mar neno ni kwe makare obedo e pacho ka koro nosechamo muma nosedonje apis kata mana weche manyien bende nwaneno koloso ka bende wacho ni entiere gi hikruok makare mar kawo kar Karanja Kibicho bende kikwi wawil mese mabende nosechwalo hapa ni notio tich makare kaluwore kodani nyalo bedo ni mane omi okete ite mar 5 kirango kaka ichano gazet ni mar kangi wuok ate dhie ite mar 2 dhie ite mokwongo kar kacha mokwongo chuth bende manoko kacha ka ipenjo ni gik monego bed ni timore kar kanyo iwacho ni en mage prime pages kata jogo mause wacho ni ng'ama oketo ote kanyo mano ng'at ma idhi somo yo moro mapiyo ka irange mana mapiyo ite mar 5 nyalo chopi mana kar dhogi kanyo Cleophas hapa ni gima onagi nego bed ni ng'eyo gazet kinyiewo it gazet mokwongo mano e thund wach ma oket kanyo gi jochung weche ahinya kembe mabende chapo otese makamage makineno
to yuai mi kata mana gombo mar nyiewo oboke makamano to kiyawo ite mokwongo chutho jok ng'i kata mana samoro ite makoni nyiewo makoni mano ite mar adek kichaki yawo wang'i gore makoni makoro gore mar abich koro magi gin weche mantiere kod oteku ma bende imiyo thuolo mokwongo mano mar mondo mi oganda konenogi mana kaka kidhi kama koro gichako bedo dilute kata mtono wach ni monge sikwa hinya mawethweth na kora muga jwang mane makelo giko mar gazeti mano mara The Standard kendo koro sane kapod wane gazet ma kawuono wadarango gazet machielo bende ma wan go odiochieng' ma kawuono mano ka wantiere gazet no mar Daily Nation ma koro bende wadarango kani weche mage ma mwipek mana kaka watimo mano mapiyo piyo bende ma The Standard warangane mago mantiere gazet mar Daily Nation mano ka wachako ite mokwongo kanyo gimane ma uchiu enang'o omiyo Cherera kachiel koda Justus Abonyo Nyang'aya ne owuok e apisi ma en ote mano oyudo odiochieng' manyoro kane chenro mar kaka wanene dhi nyime wado kanyo ni Cherera bende koro ogwetao ite mokwongo mar Daily Nation chalo kama nyakwara Muge Jwang ka intiere kanyo kode magi gik mantiere kanyo irango tung kacha ntiere Rigathi Gachagua ka koro wacho kanyo ni nitie jok mopogore ma manyo tenda mag sirkal onego bedo kod omenda maromo nade kama gintiere kanyo kama onego bene giude ote makamago weche mag IBC bene ntiere karka ka koro kama chielo neno Justus Nyang'aya ma bende osegwetao Juliana Cherera osegwetao wantiere kae kuma chielo kod Francis Wanderi mano be commissioner ma bende pod wacho ni holding on en pod omake karkacha wanya neno gi mana mamalo kae ka gintiere kachiel koda ka Irene Masit bende wantiere go karkanyo mano koro ka wadhi mana nyime gimomiyo giwuok enang'o omiyo giweyo thuolo ni duto ka mokwongo karka gino ma ileronwa ka in kode kanyo gimomiyo gida wuok giwacho ni thuolo makama nyatigo kod aput molos kod jatend piny Kenya mondo ti kod iwacho ni en kaka mob action iwacho ni nyachopo kata mondo mi onene en ang'o motimore kata lynch mob dhok motigo kae en moro iwacho ni koro jogo mabiro kata gi tile to bakuomi to gine jogo mawang'i iwacho ni mari giluoro kata chopo nyime kanyo ka gidhi nyime Ponoro kudo rito mamoko. Hapa ni penjo maduong' ma bende ntiere ma bende gini samoro Joyce Oduor dhi chwale twak mo bende donjo godo. Ka gisegwetao bende podi bonongi bende podi boyudgi gi ketho mane wach maduong' kata kamane neno ka thor weche bende ntiere kanyo gimomiyo ni koro giwuok makamano erese wacho criminal sanctions mar ariyo en public ridicule mano wich kuot ma samoro ka ono seyudi gi ketho makamano ni balo kod yiero ka bende wacho ni nokotime yo mahuyanga samoro no yudi ni yiero no time yo mahuyanga koro mano wich kuot ginya chako jari ajera be nyadonjo kanyo no kitie yo makare kata mna records magi kata mna ka kinde ma bende samoro gibiro bedo ka gichako manyo tich no kitiyo tiji e yo mowinjore wantiere gi chapter 6 mar katiba mapachoka mano kaluwore gi integrity kama chielo bende ka gidhi nyime giwacho kanyo ni aput moselos kacha mano ma tribunal cha giwacho ni giseng'eyo gima jogi datimo ida golgi e apisi kendo mane yie mantiere kacho ne mano e one final outcome mondo mi one ni giwuok e apisi adiera chaka machielo kacha bende girango ni omenda ni kanye ka igweta to tiende nango iwacho ni ka igweta to in gi gik mathoth nyalo bedo kacha ka iyudo ka opogore gi ka oriembi apisi koluore kod report ma tribunal makama kata put mochuo kod jatend piny Kenya bedo kakal ingeni kurimbi tich to omenda kaka mabalang' samoro ma bende nyalo bedo kiyudo kata mna kisegwetao ok inyal bedo ni yudo nikech bedo fired kigwetao nyiso ni in koro oromi koro wacho ni an koro roma koro mendi bro bedo ka yuda pani mago gin achiel kuom okenge ma bende samoro Justus Nyang'aya gi Juliana Cherera nong'iyo kata kamano gima sefwenyo inyano commissioner Nyang'aya nogwetao juma mokalo nwaneno ka Cherera nogwetao odiochieng' manyoro odiochieng' makawuono pani Cleophas waketi itwa gi wenge wa oko kacha achiel kuom gi Francis Wanderi kata mna Irene Masit nyalo gwetao nikech apani ok gigwetao nyadi chiel kanyakla odiochieng' makawuono ketwangi samoro kata mna Francis Wanderi gi Irene Masit nyalo bedo ka gwetao odiochieng' makiny bende ni mana ti nyagoro Muge Jwang ang'wan ka mondo mi wakelni kata kamano weche go gi kuku margi oketgi kata e ite mar ang'wen mano bende kama Raila Odinga kod William Ruto iwacho ni kata koro gintiere mano war of words mano ite mar ang'wen gazet mar Daily Nation kanyo koro ndike kanyo ni Ruto Raila in war of words over Azimio protest mano bende koro ni kata ka ilieko ni ma bende itudo kod gole apisi commissioners mag IBC wacho bende koro osewacho kanyo ni jogi duto
ka wantiere kar kae e ite ni duto ni Martha Karua kod Raila Odinga kar kacha gino mane gichiwo lero odiochieng' manyoro giwacho ni piny owacho osekawo gino omiye horror movie iwacho ni horror movie iwacho ni paro iwacho ni mana movie moro machalo gimoro madhi bedo gi tulo ka bende nitie kama gikono oganda ni hooligans kata joma chano kelo chenro mopogore opogore ketho chenro mang'anyo kama mondo kik chopi e romo ma Kamkunji. Ne ber ka ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga lero gini e yo makare nikech e kinde mosekalo kata mana isewinjo kata mana jotelo mopogore opogore mawuok e kweth machielo mano mar Kenya Kwanza osebedo ka seyo gi ni romo makamano nyalo kelo kata mana tulo ji nyalo bedo ka ng'anyo ka kwalo mwandu kata ka ber odiochieng' manyoro nowuok oko mano Raila Odinga gi Martha Karua nowuok oko kata mana report ma bende Eric Owenga nantiere romo makamano nolero. Raila Odinga wacho ni romo ma bende gidhi bedo godo nokwedo e okang' mager ng'ata manyalo dhi machopo e romo macha makamano mano ma bende gibago chieng' tich adek gi chieng' tarik 12 ma bende wang'eni en nyasi mar Jamhuri romo duto te ma bende gichano bago Jacaranda Grounds mantiere county ma Nairobi no chiwo siem ne ng'ata manyalo wuok oko kacha mar dhi ng'anyo to ketho mwandu magik moko nikech wacho ni en mana romo ka gikwedo mise ma bende piny owacho pok ochwalo yo makare koro en romo ma bende ang'eno dhi bedo kwaluwo ahinya odiochieng' makiny wabiro neno kaka otimore kata kamano kineno malo kanyo wacho ni ok odwa paro moro amora I don't need any advice okawacho ni romo makamano na gisechane yo makare ka bende giwacho ni en romo ma bende gidhi bedo godo e yo makare ka wacho kanyo ni en mana mar choko pacho ganda iwacho ni en public consultative forum mana kaka gigo bende wacho kanyo chenro ma opogore apa ni ber kwa nyiso ganda ni ma ok en ng'anyo ma bende gidhi time en mana romo ma ywaro galamoro mago johera maggi ma bende gidwaro loso go to gipenje gi ni mise ma bende Kenya Kwanza kotelne gi kod jatend piny Kenya osebedo ka chwalo bende gimor godo naneno ka achiel kuom weche ma bende na gidhiro kanyo bende en mar Hustler Fund Hustler Fund ne na bende wacho ni jatend piny Kenya ndalo ma bende notimo campaigns mage nowacho ni en omenda ma bende ibiro mana chiw ne jopiny ok nego bed ni idwake nyinyo ang'o ma sani koro lokore haya nyakoro moge jwang' pat jondiko gi pat josomo nyalo bedo nopogore kata kamano yudo gazet ma Daily Nation isom mantiere iye kanyo kiwacho kanyo bende kamachielo jatend piny Kenya bende ochwalo gik mabecho kanyo ne doho ma pacho kae ka bende Azimio kwede kacha ni en koro en gi mano state capture judicial system ochalo gima chalo nade gazet kawuono mane wach mantie kanyo ite mar abich Sharon wada mana ringo ng'wech wacho ni gimomiyo Cherera gi Nyang'aya nowuok bende mano nomipeke ite mar 7 kendo koro kar kae wadarango ite mar 10 ite mar 10 nyakwara moge jwang' koro nitiere jogo ma jo IBC ma bende koro lieko sani gino matimore en ni nyaka sani gima timore mano ite mar 10 mae wach kore wacho kanyo ni jatelo kata ofisa mantiere karka mano mar IBC koro wacho ni onge gimoro amora mano timore ni kwan mag ombulu mane Gladys Wanga oyudo kolaro kom mar bedo governor ne omedi mano bura ma pod dhi nyime county ma Homa Bay kwaneno kanyo governor machon ma Nairobi ma bende laro kom mar governor county ma Homa Bay bende kanyo Evans Odhiambo Kidero mano en bura ma bende osebedo kadhi nyime e doho mantiere county ma Homa Bay ahinya bura ma bende Evans Kidero ma bende en achiel kuom jogo ma bende nalaro komb governor e county ma Homa Bay nodhi e doho ka bende wacho ni yiero makamano ne ok otime yo mahuyanga Evans Kidero bende nadwaro mar mondo mi ochako kwan kendo otese mag luto ombulu odiochieng' manyoro nwaneno Frederick Apopa ma bende ne en jalno ma bende natelo ne yiero mano returning officer e county mano ma Homa Bay odiochieng' manyoro koro nochopo kanyo e nyim doho ka bende koro nokete mar mondo mi oler ni nang'o momiyo ni results duoko nok chalre ahinya king'iyo Homa Bay duoko e lemo mar governor ji mathoth nenore ni nogoyo ombulu ne governor maloyo kombe mamoko nikech wang'eni wantiere koda kombe 6 nipenjo ni nang'o momiyo ni kom achiel mano mar governor e county ma Homa Bay nolute ombulu kata mana maloyo mano mar jatend piny Evans Kidero bende koro lieko ni forms 37A na nitiere koda chochni koro odiochieng' manyoro koro Apopa nochopo e doho mar duoko weche makamago nyakora moge jwang' mago bende jogo machopo kata kaka jochiw neno ni yiero timore e yo machalo nade nyakora moge jwang' yude e gazet mari mar Daily Nation okinyi makawuono kapod wadhi nyime ka wadarango mana mapeyo ite mar
14 wach mane makoro mipek kar kacha. Mano bende ne wasebedo kacha ka warango chenro mopogore opogore. Jumbe 2 jumbe 3 mokalo romo mar COP27 ne timore pinyno mar Misri, kendo winjruok mopogore opogore ji nochope. Sani koro piny owacho mano ite mar 14 giwacho kanyo ni gigo ma opogore opogore mondo gibed ni timo. Wacho ni clean cooking solution gin mage, tedo gi yo manyasani ma onge gimoro amora molil. Wana jatend migawo mochune weche mag teko ma wacho ka Davis Chirchir, mano achiel kuom ajenda go bende ma intiere go, mano mar loro kata duoko piny tuoche mopogore opogore ma ponono mako oganda. Iwacho ni weche motenore gi ngima dhano kama, tiyo kod muya maler ne kama opande gie ite mar 14. Kata kamano en wach moro machiegni ahinya gi dhoda wacho ni chuny oganda. Apani sama jondiko bende ndiko weche makamagi, ji bende dwaro winjo weche matimore odiochieng' kodiochieng'. Ni weche ahinya mag teko minyieno, mag teko maler. Bende samoro ok gin weche ma bende oganda jakete paro ahinya. Emomiyo ni samoro koro ibagi kaka neno kobaye iti gazeti mar 14. Kata kamano, mano en wach makare. Ponono ni piny owacho nyalo chwalo okenge makamago nikech oseyudore ni tedo gik motedo godo, yien kitedo godo neno kata mana ka yiero wuok en gik malilo kor lwasi. Kata kamano waneno kanyo ka jatend migawo mochung' ne weche mag teko e pachoka mano Davis Chirchir koro temo kar nyalo mare ka bende wacho ni gintiere koda mise mar neno ni oganda ma pachoka otiyo koda yore ma eco friendly, mago yore makare ma bende biro bedo ka kelo clean energy. Mano ma bende mise ma bende piny Kenya geno chwalo ka biro romo higa mar 2028. Giwacho ni piny owacho koro biro bedo ka tiyo gi weche mopogore opogore. Wantiere kanyo gi biogas ma bende ang'eni osebed kata mana kitiyo godo kata mana e thuchwa gwenge ma bende wantiere godo. Iseneno kata mana jamni kanyo, mano minyaga mar jamni ujati godo mar loso biogas. Kose magi owuoyo. Owuoyo. Koro iloso kode duol. To ka ene duol kacha chama ma koro othingo iro. Ka othingo iro kacha to koro kelo more bo. Iwacho ni eliare kacha. Kama gintiere kacha kule ka gintiere kacha ni moro makare. Warito winjo ere ka nyalo ti kod kit teko manyien. Options ne kanyo Cleophas. Kineno options mag environmentally friendly. Akani gido luoko robiro isewacho wuoyo kanyo biogas. Ntiere bioethanol, liquefied petroleum gas, mano LPG. Wantiere gi solar. Mano masani bende tiyo go e chenro mag tedo. Watiyo godo kata mana solar bende ji tiyo godo kata mana eliele mieche. Akene solar cha bende nyalo tiyo godo e tedo, mano wach makia. Wacho ni ka ntiere kata to ng'i mana kaka irange nikech ntiere moko bende ma itiyo go mondo mi okel ler alwora, to gin moko bende ma nyaka bende ogoye gi generator kumoro. Generator ma kamagi bende yudo ka koro kotiyo gi machalo fossil fuel. Maja bende yudo ni makoro lilo kor lwasi. To koro lilo kamano e gik ma koro lero karka. Mago en mag duoko piny. Moro ni kanyo mopogore opogore. Ora waywae malo. Mano wacho ni electric cooking. Nikanye odisa ni steam inyiew pesa didwa. En geno mara ni sistema bende gichwalo mise makamagi. Giketo kata mna nengo ahinya kata mna teko sitima. Oseneno kata mna ka osebedo ka medore kinde mosekalo. Kidwa nyisi kato ni koro tede gi sitima e odi. Nyisa ni sitima tedo godo ma pesa di. Mondo kuon ochieg maber. Iwacho ni en mana migo ni tap to kidhi adiya kamano bende gik moko bende timore mana kanyo to en nengo moro mamalo. Nyakora moge jwang. Wada tieko gazet ma Daily Nation kod ite mar 16 mano ntiere machinglo moro makoro ndi kanyo. Kako ndike kacha en nyamburu ko moro man malo e wigi moro. To koro ndike kacha ni IBC ntie ngoro ko law maratong oywayo miyo moro kanyo moro ko law ma ngiane kako chalno koro moge jwang mi apachi ma okanga lokni. Sharon imbe nyamana loke minyalo mokinyal bende ok ni Ramogi TV mano wache ma pat jondiko gi jogo bende ma ondike mana ka Sharon. Bas nyakora Ramogi jwang kanyalo neno machinglo ne machinglo ma inene yo makaro kocho nyakwa nyisi neno kanyo jama neno jal moro rwako law mamanjana kanyo neno ko yuagi dibed ni magi commissioners mag IBC moro neno ko seba piny kanyo koro dienario moko bende ma tiende gi oseba piny mamiyo no bende neno ko mak lwete gole to moro bodo ngas bende gari ni malo ahinya koni gari no ni malo. To akiani lawno ratong, takiani mantiere iye manyiera, keno nyiero koso buonjo, modong e iye kanyo. Apan mag commissioners mag IBC, migole iye kanyo. Ma en? Obuonjo koso. Toki neno wiye bende
Nitie kaka wiye ler gimalo koni kama to gari no bende neno ntiere gik mawuok chal ka pipi koso ginang'o ma ineno ka dokoro engine dokoro oyawo bonnet koyawo bonnet ka engine oilero koro wuok wacho ni gimoro amora mantiere kata exhaust bene koro lwar piny ka to ting'e malo kama entiere kinde gi duto kata kamano Cleophas ne miyude nikech mano to bonnet adier ng'eni mano ok golgi gi dhot mano mar mtoka kata mano igolo mana jogo mane wiye awuoro aya gimako biro wath nyakora boga jwang mano gazet mar Daily Nation kod mano mar The Standard weche tuke bende nitie kik ibed kod luoro inyiewo gazet tidok toke kacha tirango kacha ni Croatia notimang'o ne Japan odiochieng' manyoro Japan ogoyo ji dardar Croatia bende koni gimanyaka pa ni Croatia achiel mane koro choro odhi nyime nyaka e quarter final ma koro odhi tugo ni gine jok mane chope World Cup mano higa mar 2018 mano tene noromo kata kod France odhi chalo nade nyakora moge jwang gazet ariyo gi duto wantiere kae adarango sigana ariyo mag gazet mar People Daily kano watime thuolo mokwongo nyakora moge jwang magi wach mantiere karka magi kuonde tongona night clubs koro wacho ni gibiro gi yore mopogore mag tieko weche mag koko osebedo ka kwako bombe mopogore Sharon pach nyalo bedo mane kae wacho ni sane koro gidonjo gi earphone idonjo mana kata rwako headphone mari winjo thumbi ka iwinje timiel to ge koko mantiere kacha en achiel kuom yorego ma bombe moko nyalo chako kata e clubs moko ma pono nitie Kisumu Kisii wasewinjo gi kacha ye kaunti ma Nairobi nano ka governor e kaunti ma Mombasa bende koro nowacho ni en bende koro bo chako timo peda ahinya ka bende gitimo nonro ahinya mag kuonde tongona mago clubs ma bende osebedo ka tugo koko mathoth ingene clubs ma bende tiere e kaunti ma Nairobi koro bro chuno weg club kila ng'ato nitiere gi gige it ka iluongo gi nang'o mago headphone akene koro gin headphone koso gin music headphones akia kata kamano kila ng'ato rwako kidonjo timi koro in minyalo regulate thum e iti to kidonjo kata mana kanyo koni ido thuolo wane ng'i kata mana tipo makamano ji nigi mor to onge koko moro amora ineno gitengana ng'ato winja mare koro umielo inda ute itu ng'ato ka ng'ato winjo to gigo mbaka to giwinjo mor to mano ok kel kata mana rochruok ne jodak mantiere e alwora gi koro biro chuno weg magawa mar mondo migi yore manyasani mar kelo mor ne johera magi nyakora moge jwang lony manyasani konyi nade in bende nyalo miel kanyo ka iketo mana earphone inda gocho kacha kata omondi jamagoya omoke yo Kitengela koro kumoke kacha tindo koro ichomo kama chalo nade ite mar ang'wen jogo ma obalo kod piny owacho jod bura masani kata jo Kenya Kwanza masiro Raila Odinga koro chomo kama koro iwacho kanyo ni gine jogo manya bedo kanyo ni geto mondo mi wuogi e pisi kata jalo riembgi iwacho kanyo ni Kenya Kwanza MPs want Raila supporters fired mago supporters maloyo milion 6 koso mago supporters ahinya ma ntiere e apisi aya koro waneno ka waranga malo gima ntiere kar kae mano ka wadarango jogo magin targeted ni gin jok mage onde gima nadiere kumoro ka ke yudo gazet mar People Daily gazet mar People Daily samoro imiyo kama jok moko mariembo kikijali ka ng'ano riembo to kawe to chopo kama ntiere wasomo ni kaka ntiere koro mana kar ka wadadhi malo ka wachorore wayudo kanyo ni jok mage mantie jod bura koro wacho kanyo ni gi rango marokak to ng'ama gineno kanyo ni nyalo bedo ni siro lwedo Raila Odinga en Rift Valley Regional Commissioner miluongo kanyo ni Mali Mohammed kachiel kod nyawadgi mantiere Narengo mano iluongo ni Jacob Narengo mano mantie Wajir kachiel kod mantiere Kura jatend Kura mano Silas Kinoti ma director general mago kategori mokwongo mar ariyo bende ntiere ka kirawo kanyo ni Trans Nzoia County Commissioner Samson Ojwang ni kanyo Stephen Kihara Marwa Singishu kachiel kod Erastus Mbui ma Nakuru kama chielo kata bende pod wan gi moko bende jogo mane otimo campaign mopogore mano miwacho kanyo ni jogo ma bedo kata kanie rally mopogore mag rango chenro okang' makama nyaterwa kanyo duoko chien omie pek e ite mara abich ponono ma en wach momi pek gi
od fwambo makama. Apa ni wach makama ok ni kare nikech aneno kata mana thoth joma bedo targeted kata mana jok ma kore manyo mar mondo mi othicho ke tijegi. Moko kuom gi gin mana motelo ne ahinya regional commanders mago mantiere gwenge mopogore kanyo ma bende koro nosiro kweth mar Azimio. Ok apake na gima kare Cleophas kata mana katibe pachoka intiere gi freedom mari. Intiere gi freedom mar siro ng'ata ma bende idwaro. Koro takni siro ng'ato koro konyiso ni koro ibuono kata mana tijegi. Ok apaka ne en mano wach makare ka koro johera kata mana supporters mano mar kweth mar Azimio koro nyalo bedo ka itengo lwetgi mogo. Chaka kama to kiny ka tibiro winjo ni ng'ato donje doho ka koro dwaro mar mondo mi oteng lwetgi mogo. Chako kamana kamano. Haya nyakoro mogo jongo chako mana mos kamano kaka Sharon Ong'aw bende koro wacho to koro nyaka sani mondo mi koro watieki gazet kawuono. Kapok watieko Cleophas odiochieng' ma kawuono Morocco tugo gi Spain. Morocco tugo gi Spain kawuono. Anasiro Morocco en geno marani nikech Morocco e team kende modong' e timbe mag Africa e World Cup. Koro en geno marani ok obi kuodo wi asiro Morocco. Odiochieng' ma kawuono nyalo kora mana tugo tuk punda. Wantiere gi shabiki ka. Apa na diketo odds katin to katugi. Odds katin to kitugi. Nyakora mogo jongo ka Sharon oseng'eyo odds sini ng'a. Ichop mana kar kacha Morocco gi Spain mane mantiere kar kanyo tuke machako 12 Dhiambo makawuono. Nyinga Cleophas Oluoch kanye makelo giko mar nono magazet nyaka sani ote mayoro awa duogo somo gi keto mana Ramogi TV kinde duto. Sharon Ong'aw erokamano nya Cleophas oriti masanya nyakora mogo yang cheno mabiro rupiny twak mokwongo IBC sianyore koso oyo Yesu dur biro gi twak makamano.